Kenya William Ruto oketo koke paro mar chik mar omenda magana 225 kendo kete anga kaka chik okinyi makawuono e chenro manoywore gi tend od bura mamalo. Ma biro mana ndalo machuok kende bang' od bura kadho kendo puodho paro mar chik no e od bura. Jatend piny bende otiyo gi thuolo no mar keto koke e chik mabiro yiene sirikal bedo kod thuolo mar tiyo kod omenda e hik omenda magana 225-226. Chik no biro yiene migawo mar omenda golo omenda maromo siling $1.88 e agulu mar omenda ma oket tenge kata Consolidated Fund mar konyo e tayo chenro mag piny owacho e hik omenda 2025-2026. Every other name, the name of our Lord Jesus Christ, we come before you. Assembly. Sir, the first bill to be presented for your assent by the Speaker of the National Assembly. Proposed appropriations include appropriation under Article 223 of the Constitution. 2024-2025 draws to a close on the growth and